Kon mga janji mapil bedo gi milimili kaluwore kod weche mawuok e dho oganda ema sako it kawuono. Wala Nyambaga ketonwa hayanga weche gi kama. Bas, Jatend Piny, ni chako siasa ndalo mage? Mimi nimekuwa kwa siasa siku mingi. Siku mingi mage? Yae, higni adi? Mnanielewa? Nimekuwa kwa hii siasa siku mingi. Aya, to masani pimuni muya giwi peke ni? Na mimi vitisho, mimi siwezi kutishwa na mtu. Tudonge saniri gadhi gini riembi kanyange? Ati kutishwa? Hapana, watafute mtu mwingine. Ati na makelele. To siasa osechakore, in bende idonjo endara kuse? Ati tuwaje kazi hii tunafanya tuende kwa barabara? Yule ambaye anataka kuendelea na siasa aende barabarani, aendelee na siasa. To wach mar must go ni wach yango? Si 2027 tutakutana na wao? Kwani ni mafundi kiasi gani? Wasitulete nani? Sijui kama tunaelewana. Porojo, propaganda tu. Sijui nini. Kasongo, sijui Ruto must go. Wewe. Sawa kare. Aya, Migori. Weche pek kachachande. Nigolo gavana matiyo pek kamonyo fulugi ukaiwe. Nyamita. Awiji kwacho ni golo gavana matiyo ni kamonya ngoa. Ambe mana iego. Ala? Iego? Kosonango? Ambe mana iego. Golo gavana matiyo tek. Penjo en mane marwa ni betiyo. Nuane. Halo? Ingeni golo gavana matiyo nyabedo matek. To iego nade? Ambe mana iego. Golo gavana matiyo tek. Penjo en mane marwa ni betiyo. Utiyo kendo gole tek kamonyo fulu. Ka fulu ida monyo gi ka iwe to yudo ka teko iwe ne mituro. Tur kama. Tur na iu fulu. Tur na gino. Tur gino ya Mbogo una yako. Gavana wachnika. Ja miriambo mawinjo no keo gweng ni mariambo kakijuku to wacho mana cho. Ni jopiny mamiuru dwarangoa. Winje kodhi nyiso jomiuru kagima jomiuru ambulu luoe osiko diya owachonegi wach cho. To tichalo nade, gavana? Samineno ma jomoko wacho ni okwatino kidhi Makalda Kanyarwanda malo ka County Aggregation and Industrial Park wakelo nyatike ka. Sawa kare, we wachni gi kanyo. Amilo, wenyani nunguni kod dayo. Chamiel, nyagowete. Ruth Odinga Nyakamami. Intellectual Opiyo Wandayi. Intelligentsia Jared Okello. Jukane urumiel kaendi. Ruth Nyakamami okao namba. Mago ema sako it kod Walter Nyambaga.